Singo janeno Markala TV ni kaomoro kanyo sapara birudu ka kod weche manyien ka weche maket koda magi akelo ni mana e yono machiek. Gin weche mago mowuok achiel kachiel emesawa mano mar ka weche manyien mago maga Podho Chieng nyinga Neli Chieng ndhine machiegni. Jatend migao mano mabende ochung'ne migao no mago mag mwandu mabende wuok e bwolo Ali Hassan Joho owacho ni migao mano mabende otelieno obiro mana chiwo lesen ne jogo mago mabende kunyo mwandu mawuok e bwolo ka chenro maket koda mano biro kelo ber ne oganda mantiere e alwora makamano. Ne oloso e sechego mabende ne orado kod jokanyono mago mabende wuok e sekta no mawuok e kaunti mano ma Tana River kama bende ne otene kod gavana Dadho Godana. Joho nowacho ni sani nitiere chike mago mabende tayo okengego kata okang' mano mar kunyo mwandu mawuok e bwolo. Korka kore kane uloso e sach nyasi makamano, gavana Godana to ne okoni wach lipot kata wach mano mar rito alwora bende owinjore oketie maino wiranika orit alwora makare to welogo mago mabende wuok oko mano mar piny Kenya nyalo chopo kendo neno weche makamago kata neno ber makamago mar mondo mi gikel kata giber uchumi mano mathurka. We need to ask ourselves is are we achieving what a business mind would endeavor to achieve? Like, are we benefiting? Are we getting maximum benefit from the current extraction that is happening? Are we maximizing the benefits? Because if you're mining copper, there are certain factors you would want to look at that will require you to invest more on prospecting or exploration so that you know how much of copper do you have, how much of gold or zinc or silver or whatever it is you have, and then you make a decision what possibly could be more viable for an investment and better returns. Paul, am I right? You're our economist. Niko kama nimeteleza sema. Iko nje hiyo. So, sisi tuko hapa Tana River. We are looking at the potential. We are already extracting. Even though I was in Chardende the other day, and the guy who came, and my geologists from the ground and the teams from the county, you will go back. There's a guy who came with a big placard, PS, and said, and the guy had two placards. One said, CS, people are leaving us with barren land and abandoned quarries. That is one. So I noticed it. And I said, okay, I've heard you, my team will come, and the team from Tana River, you should go there. But again, looking at it as a biodiversity in different things, then the need for conservation, biodiversity protection, and ecosystem restoration programs, all of them were part of the discussion with our partners in Italy and the EU and the rest of them that we have today. So Waziri at a JKP region also, apart from Tana, our agenda is that we still need more of partners to work together so that we exploit the potential in the region. As a Tana, we had said that we want to move away from this story of potential and always problems. Kopogore gi mano wayudo kanyo ni piny owacho kata kwetha mano mabende ochung'ne keto piny owacho tesre kanyo ka otelnegi kod moluor Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kaachiel kod Justin Muturi sani to lieko ni piny owacho mano mamalo nitiere kod maling'ling' mano mar duoko luchore kendo kelo e pacho kae jaket mwandu mano mabende mung'ere kaka Adani mano mabende oganda jo Kenya ne odagi mar mondo mi obi ochop e pacho kae kendo oger paw ndeke mano ma pacho kae. Jotelogo ne otwak odiochieng' mano ma kawuono kama bende ne gibedo kod twak gi jofwamb weche ne gitwak kama. Should be called, yeah, a division should be called, and every person who stands in objection to this state capture and blatant planned theft of everything this country stands for, then the Kenyans will be able to see, yes,
member for this constituency stood with the people. But we are aware they may attempt to force. If they do, of course, the next line of action is we have courts of justice. Yeah, because the courts cannot interfere at this stage, second reading, committee stage, third reading. The moment before this thing is signed or whatever happens, we will take it up. We are not just about to give up, because if we do, we are auctioning the future of our children. I don't think this lie can end, because Bandi has learned from his master. He's the one who has given him a job. So if the president is lying, what stops other people from lying? I heard him the other day crying about corruption by traffic policemen. He has no moral authority to talk about corruption and bribery. He has made bribery a way of life. It's the new normal in this country, where he is bribing people on the loans of State House. Already as we speak, we're in court over Safaricom, and we will be going to court on the 12th of March. So we will not just live on hope. We are responsible opposition. We are going to take on this government step by step, blow by blow, and deal with it. Jodongo mago mabende wuoke oganda jo Kipsigis odiochieng' mano makawuono ne obago alam mano makende ne Johana Ng'eno mano mabende ne owito ngimane e masira mano mar ndege kane entiere kod ji mamoko abich. Kane giloso tok alam makamano, jodongo go ne okoni gilamo ne familia no mar mondo mi gibed koda kwe mar chunya. Bende ne giwacho ni jatendgi Johana Ng'eno mano mabende ne osenindo en jalno mane ohero kwe. Koro ber ka bende ka oganda obio chopo e liende to gibed jogo maketo kwe. Na tuweke siasa kando. Kama kuna jambo lolote tunauliza serikali afanye uchunguzi, mambo mengine tunawachia Mungu na tunawachia serikali. Na wakati mwili wa Ng'eno taletwe, tumesema watoto wa jamii wa Kipsigis na wale ambao watakuja kesho waweka amani. Watu wetu wote ya kaunti hii yetu ya Narok, wageni kutoka kaunti mbalimbali, viongozi wa serikali watakuwa hapa. Ile kitu tunataka tukiwa jamii ni amani. Jopuonja mago mabende wuok imbo mano mar piny Kenya ogolo kata ochiwo kanyo ne duola mano mabende ochung'ne ndiko jopuonje pacho kae TSC thuolo mano mar dwe achiel kende mano mar neno ni ywak gi obio rakruok go kendo ywak makamano orumo chuth. Jopuonj go ne wacho ni kamano okotimore to gibiro bedo ka gichungo chenro mago mag somo magisebedo ka gichiwo e sikunde mopogore opogore kata obedo ni ywak margi okosebed ka iwinjo. Ne giwacho weche gi e sikund sekondar mano ma Kimilili ka otelnegi kod jagoro mano mar Kupete bade no mano ma Bungoma Augustine Loketelo, kama bende jopuonj go mago mabende wuok e counties kaka Vihiga, Kakamega, Busia kaachiel kod Trans Nzoia ne okoni gisebedo ka gidhi nyime gichiwo chenro gi mago mag puonjo kata chiwo puonj makare ne jopuonjre. To kata kamano duolno mano mar TSC osebedo mana kodino ite ne moko kuom midhiero mago mabende gikalie kaka jopuonj. Walimu tusilale, lale lale, walimu tusilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Wanataka kutumaliza. We are coming. Shah, we are coming. And the minister, we are coming. Yes. We are demanding our things to be achieved. Ensure the JSS teachers are supported fully. In mambo ya autonomy, as my brothers and sisters have said, its time has come whereby it will never be resisted. Lazima iwe kuwa achieved. Na walimu wakuu, the principals or head teachers of primary, wenye wanaitwa hoi, hiyo mashule ni ya serikali. Yes. Saizi mmeenda kusema ati wakiwa independent watakaa kwa shule gani? Mkikataa walimu kukaa kwa hiyo mashule, tutamfukuza nyinyi kwa hiyo mashule. Yes. Because even they can become the principals of the primaries, and even they can become principals of the CSS. Na sisi walimu wa secondary senior schools and kama union ya Bungoma County, anybody who resists what we are demanding for now, I want to say the strike is coming and it will be a real strike. Yes. The mother of all strikes. Yes. In this country. Yes. The greatest threat
to the implementation of CBE is domiciling JSS in primary. Because even our children do not know where they are supposed to be. Yes. Then when it comes to KSF, they are taken to join the secondary schools. When it comes to sports, they are taken to join primary schools. You are bringing confusion in the Ministry of Education. And you want to say that the PS, the CS must rise and say the time is now for teachers of JSS to be independent. We all know that CPG has controversies, especially when it comes to JSS teachers. We are not sure where we stand because we are placed in primary schools. And so we want TAC to give a direct outline to align us with post-primary CPG because we are post-primary teachers. The internship is illegal, null, and void. And therefore, this evening, we are asking the Teacher Service Commission that we have our teachers on internship, the 44,000 teachers on internship. You are not allowed to have teachers on internship. We are asking you, with a lot of humility, that can you convert our teachers to permanent and pensionable? We know teaching is a noble profession and they should facilitate our teachers as professionals. Magos viva! Viva! Magos viva! Viva! Opogre gi mago mag jopuonja wayudo kanyo ni Kisumu Laborers odiochieng' mano makawuono ne oyango moko kuom masinde mago mag gedo mago mabende ne ginyiewo kod omenda mano mane giyudo tok kane gibedo kod harambe moro tomboya kane osirgi kod jatend piny Kenya moluor Laktar William Samoei Ruto kaachiel kod jodito mago mamoko mabende wuok e duond bura mano mar ODM. Kata rowerego kata Kisumu Laborers go wacho atimomos. Kisumu Laborers kawuono ne oyango moko kuom masinde mago mag gedo mago mabende ne ginyiewo kod omenda mane giyudo e arambe mane gigoyo Tom Mboya. Giwacho ni omenda makama ne giyudo to kane gibago arambe mane osirgi kod jatend piny Kenya William Samoei Ruto kaachiel kod jodito mago mamoko mawuok e duond bura mar ODM. Kabende sani to koro giwacho ni omenda makamano kata masinde maket koda mago biro bedo kasiro rowere mago mawuok e kaunti ma Kisumu kae kachiwo negi thuolo mago mag tije mopogore opogore. Kisumu Laborers go sani to koro wacho ni kata Kisumu Laborers go okoni gibiro siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto elek mare mano mar biro laro kom mar jatend pinyno e kidienya mano mar ariyo e yiero ma ibiro bedo kai bago e pacho kai higa mano mar 2027. Kane gitwa kod Kala TV, jokanyo ma Kisumu Laborers opako jatend piny Kenya moluor Laktar William Samoei Ruto kuom chung' kodgi motegno kokalo chenro mar piny owacho motisi ni bottom up economy magikoni giseneno lembene. Giluonga ni Christopher Nyango, ane organizer mag Kisumu County Laborers. Wago erokamano maduong' ahinya ne arambe mane otimnwa Tom Mboya kokalo kuom chair lady marwa Gladys Atieno Nyasona Wanga kod ker marwa president marwa William Samoei Ruto. En arambe madhi empa jowa nikech magi weche ma president osebedo kalando karanen bottom up adier. Jowagi osebedo ka chandre kabisa. Jowa koro dhi winjo maber gik ma masinde mano nyego. Masinde gi wasego kwandgi ni gin masinde ma kochopo higa achiel ang'eni wan gi gimoro 8.5 million account kendo gine dhi ndiko jowa malach. Wanyiewo ka masin miluongo ni cranes, wanyiewo cranes ka, to wanyiewo crane winy, wanyiewo ka, to wanyiewo nyaka mixer, to wanyiewo vibrators, wanyiewo nyaka mixers gi vibrators, nitie nyaka rollers ma wanyiewo mabe nie yo biro. Bende gilero ni masindego mag gedo koro dhi konyogi e neno ni kwan rawere mathoth e kaunti-no oyudo thuolo mag tije ei sektano mar gedo ka gijiwo ng'eny rawere mondo koro ni ondikre ne somo mag tije lwedo motenore gi weche mag gedo. My name is Colin Songwany. I am the spiritual leader for this group. Inviting the youth to get involved into vocational studies where they can do these manual works. We are now getting old, as you can see, but we want to bring more people into this sector. As they come, we want to give them hope as them that have served in this very, very sector, so that when they come, we are going to build their hopes
so that they become people who are ready to serve the nation. Kindego bende ne giyango sir margi motegno ne jatend piny owacho masani mar neno ni obed e telo mar ariyo kochopo yiero maduong' mar 2027 of serving this nation. As Kisumu County laborers, we are declaring that we are going to stand with our president for his second term regime. Kisumu laborers power. Kisumu laborers power. I've bought the equipment that were meant for this particular Harambee, and they are ready to work with the national government, and they are ready to ensure that they vote and ensure that the president and the entire nation should at least get back to the second term of his bid of the presidency. MCA mamigosi Mikai Pamelo Odhiambo mabende ochopo e nyasi mar neno masindego opako adier kod bidhruok mar jokanyo ma Kisumu laborers kendo jiwo jokanyo e sectors mamoko e kauntino mondo obed kod riwruok motegno wirani mane yo kende minyalo nen kaka ikonyogi e yo mayot. To jogi ayiego nikech kano omigi pesa te ging'iewo mashinde madongo dongo magidhi tiyogo tije madongo mapok otimore ka. Koro tijegi ka gitiyo familia magidhi yudo kaka chiemo, nyithindgi dhi yudo kaka dhi sikul, kendo a job has been created ma jok moko dhi tiye gigi. Ero uru kamano jo leba kuom tiyo gadieri, omi udhi encourage jomoko. Kata kochako luongu Harambee, waneno gima utimo. Pod wadhi biri Harambee mondo wakelnu lori ma unyalo ting'o go gigi kumanyo godo tije. Koro wa encourage other groups in migosi. Timuru gima jo lebo timo mondo uyud kaka unyalo konyoru. Nikech ngima tek, piny oridore, to ji nyaka ti gi wigi kaka jogi otiyo gi wigi. Felo Gobliso Chieng, Kisumu County, Kala TV. Erokamano ahinya Felo Gobliza bende gikanyo ema dikele giko mar mi weche manyien gie sani. Oriti masani nyinga Neli Chieng ndine.